TV. Jotugo mag Harambee Stars koro biro yudo udi mag kar kuonde nindo ariyo kuom piny owacho. Tok jatend piny Kenya yango ni ibiro sirgi chiwo negi shillings milion 1 kuom milion 2 madwarore mondo mi giyud utego. Bende jotugo biro bedo gi thuolo mar yiero kuonde ma gibiro yudo e utego e pacho ka. Jatend piny Kenya William Ruto osingo chiwo shillings milion 1 ne jatugo ka jatugo kaka sir mar yudo ute manego golwar mag kuonde nindo ariyo. Jatugo ka jatugo biro chulo shillings milion 1 ne udigo manego gi milion 2 ka piny owacho biro pong' negi milion modong' e wiye. Ka jatugo go bende biro yiero ot moro amora maket kod mano pacho ka kama giwegi gidwaro. The 2-bedroom house that we had agreed on costs 2 million shillings. We are going to pay for you half that amount. We're going to pay for you 1 million shillings. You pay the other 1 million, or we will give you a mortgage you can pay over 20 years. Lendo makama ubiro e kinde ma jatend piny orwako jotugo e gago e kar jot mar odiochieng' ma kawuono kama ne opweyogi kuom netio makare tuke mag CHAN ma pod dhi nyime kendo biro chopo e giko mare chieng' ngeso e pap ma Kasarani. And because we were holding an continental match or continental tournament for the first time in 40 years, it is understandable that we may not have been as ready as we should. But now that we have time, we must prepare for AFCON properly. Bende ne osingo dhi nyime gi bero kuonde tuke pacho ka olando chenro manyien mar chiwo mich ne jong'wech mayudo midila mopogore opogore e piem mag Olympics. The package for individual Olympic gold medalists has risen from Kenya shillings 750,000 to 3 million. Silver from 500,000 to 2 million. And bronze from Kenya shillings 350,000 to 1 million. Jatend migawo matuke Salim Vuria ne oyango ni piny owacho biro dhi nyime gi bero ndhadhu mar tuke pacho ka gibero pewe kod chiwo tiegruok ne kocha gi jokanyo matayogi e pacho ka. As a ministry, we will continue to work with all talents across the country. We will continue to improve the infrastructure so that your vision, your excellency, can be realized. Jatendul matayo weche mag adhula e pacho ka Hussein Mohamed, kocha Benny McCarthy, duto ne orwako sir ma jatend piny mane giyango kaka siro mabiro kelo lokruok e weche mag tuke e pacho ka. Football has come a long way in the last 8 months. We want to build on those successes. Harambee Stars, you have made us proud. You have been the pillar and the foundation for that renaissance that we are looking forward to developing our game. Football is a team sports and it's about 11 players, but you guys made us felt that we were untouchable every time we went onto the field, just with your support, filling the stadiums and pushing the team whenever. So we could not have achieved anything, talent and everything that we had, but we could only do it with the fans and everybody that was behind the team. So thank you from the bottom of my heart. Modong en koroneno kaka piny Kenya brogo kenge tuke mamoko mopogore opogore magibro bedo godo mag osiep to kod mag manyo thuolo e tuke mag World Cup to kod ikruok ne tuke mag AFCON higa mag 2027. Jakom duol mochung'ne ng'iyo ratich oganda KNCHR Clarissa Wuor